Kaluwore kod oro mamedo kwako gwenge ahinya nyandwat mar piny Kenya, e lwet jopith mag jamni en lal maduong' ka jamni mane gigeno kuom githo kendo weyo gi maonge kama ginyalo goyo lwetgi. Ok mana jamni kende, kata mana nyithindo manyaka sani jonyuolgi ochuoye ma e bunge bende koro nong'no ochimo gi ng'ong'o. Watoto iko hapa msitu wanakaa, wengine hawana maziwa, wengine hawana hata ration. Naona wale waheshimiwa wajia yote tulipatia kura, tulifanyia chochote ambaye kutoka MCA kutoka inaitwa nini Human Rights. Hakuna mmoja anasaidia wananchi. Orono ma jodak koni pok ne gineno miyo sani joma ngimagi oyiengore e pith mag jamni kochakore kaunti ma Turkana nyaka Lamu ok nyal tero nyithindgi e sikul nikech jamni mamiyogi yuto rumo e lak chieng' makakni. Kutoka Turkana mpaka Ijara na Lamu wachungaji hawawezi kupeleka watoto yao skuli, maana mali imemalizika na ile ambaye iko kidogo haina dhamana, haiwezi kuuzwa iende soko, haiwezi kuchinjwa ukule nyama. Gilero ni chiemo mane ging'iyogo kaka chak sani en mana sigana, kaluwore ni jamni ma pod odong' ok nyal kata golo chak. Wanyama ile sisi tunayo zinamalizika. Athari yake ni kubwa ya kuwa maziwa kwanza mambo yake tumesahau. Achiedh nade mar oro sani koro miyo jopith mag jamni mawuok Mandera, Marsabit kod Wajir manyo lum manok ma yudore Garissa ka gin kod geno achiel mar reso jamni manok ma pod odong' yudo lum kod pi manyalo geng'onegi riyo. Wanyama kutoka Marsabit, wale kutoka Wajir, wa kutoka Mandera wanakuja mpaka Garissa kutafuta malisho na maji. Hiyo ilikuwa ajabu. Gikwayo piny owacho mondo land oro kaka midhiero makoro mako pacho ka ahinya to nyandwat mar piny Kenya. Nasema serikali kuu, Rais wa Jamhuri Mr. Ruto, tunataka udeclare disaster ya nchi hii, sababu ukame hii si kawaida. Jodak mag Garissa okwa mondo kik riemb joma odhi manyo pi kod lum ne jambgi e gwengego, ka ijiwo ruodhi mondo mi oyang nonro mag jokwath mawelo duto kaka yor dino rode ma joroch kwe nyalo donjo godo e kaunti no kagiwuondore ni gin jokwath. Naomba na tunawahisi wakazi wa hapa, hata chifu wa mwenyewe unasikiza, usiwakataze hawa watu maji. Musikataze hawa watu maji, musiwakataze malishoni. Mnakaa na wao tu, kwanza mtambue ni kina nani, akuelezi ametoka wapi, ongea na huyo chief, unaambia unajua huyo mtu kwa ajili ya usalama. Kata obedo ni piny owacho osebedo ka koni gi timo duto manyalore mar kelo resruok ne jopiny e gwenge ma oro medo kele midhiero. Jopiny ogo to neno ni ka olando oro kaka midhiero maduong' mogore pacho ka, eka dipo ka giyudo resruok kowuok kuom piny owacho kod riwruoge mamoko manyalo chiwo sir. George Bati, Ramogi TV.